Ronyo weche mag ohala ni moko kuom johala e boma ma Kisumu ahinya to e chiro ma Nyamlori oyudo fuong'ruok bang' Doho ma Kisumu chungo chenro mar muko kuondegi mag ohala kendo chiwo thuolo mar ndalo 90 mar lalruok e kindgi kod tend kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miwa ler. Ka wago mbaka to wabiro winjo kuma chandruok nitie kendo wabiro nwang'o solution mar wechewa. Warwako tiji kaka city manager mag Kisumu. To adwa kwayi ni mondo idhi kawuono adwa kwayi ni mondo idhi Uhuru Market kama iwacho ni nomi jo Nyamlori. Wan ok walok mogo, ok walok mkati, kong'o bende ok wausi. Wan waloko hardware kama nitiere pipe ma pipe achiel en foot 20. Uhuru Market kacha ka wadhiye. Ere kama wadhi kete gigewa. Ere kama lori dhi donje ka access dukni wa ka teronwa mwandu. Mabiro kalore kod ng'ur makagi kacha manyocha omienjo kowuok kuom johalago bang' kane maneja ma boma ma Kisumu Abala Wanga miyo gi thuolo nyaka tarik 16 dweni mar dar kuondegi mag loko. Chik ma kamano nomiyo johalago otero wachno e nyim Doho ma Kisumu ka gidwaro mondo girom kod tend kaunti ma Kisumu gilalre ewi kaka chenro mar darogi inyalo time yo makare ma ok okelo ne johala lal mora mora. Nwadhi e High Court maduoko bura nong'adi higa mokalo dwe mar 12. To duokono nokomorowa kaluwore gi kwayogo manwatere court mondo judge otegwa gi city manager. Mano miyo nwachak wadok mu appeal. Ma Court of Appeal nyomiyo gi thuolo mar ndalo 90 mondo gidhi gibed piny gi county government mar Kisumu mondo mi giwinjre on the way forward. Ana wuotho mana gi nyuka ka uso ne jo Nyamlori ka yudo siling ka jogwa gi omiya siling moro 20 eka bi apuonjo godo nyithindo. Koriembo e Nyamlori ka eri dwa timo nang'o? Miwa structure mwanyalo gero go Nyamlori kaka odware no ema mondo ger go Nyamlori to kik odarwa Nyamlori. Wabed wawuo kodi uni gi city manager mondo wawuo kodi wabedi kamarach wareke base. Ten kaunti ma Kisumu kokalo kuom maneja mar bomano Abala Wanga bende oyango nigi ikore maromo kod johalago e thuolo ma Doho chiwono mondo giwinjre. The county government wano bende nikech wabende kata kanyo pok wakile odhi e court nyo wasejadiliana. Weche iloso ga ji jodala. Koro gibi winj wachgi an ready. Wan ready wabet piny winj wachgi. Winj ywakgi mondo wane kaka process no timre. Mondo koro kik keth seche mag court. After 90 days wadoge court mondo wane wasewinjre. Johalago koro ni kod geno ni romono biro nyuolo olemo kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho ma Ingresa oyango ni gibiro oro kweth mag